Tuke adhula lig maduong' pacho kaendi duogo kiny e kinde ma klab mar Nairobi United biro rakore gi klab mar Bandari, tugo ma ibiro bagi e alap ma KPA Sports. E alap ma Wang'uru Stadium, klab mar Tusker FC biro rwako Murang'a Seal e tugo mochan saa 8 kiny. Tusker FC omako thuolo mar 10 gi points 28, ka komachielo Murang'a Seal nitiere thuolo mar 5 gi points 33 tok tugo tuke 21. Komachielo, klab mar Mathare biro rakore gi Shabana e alap ma Nyayo Stadium. We are on a good way, and if we look at the second half on Saturday, on the last game, the opponent didn't exist. It's only because we have been not accurate in our opportunities that we didn't win the game, but we totally erased the opponent, so it's a really a good point, and we can be confident. Hakuna kitu imepotea sana, so sisi ni kufocus tu, tuangalie tumalize vizuri. Murang'a wamekuwa poa, hata ukiangalia wako na top striker anatoka huko, so na Tusker pia ni timu kubwa, so hatuwezi enda pale ati tuna underrate ama tuende pale kama sisi ni ati tuko chini. Hapana, so tunachukulia hiyo game serious. Game zote yenye sisi tunacheza nayo lazima game yote ni finali.